Machini kendo nyakwara mogi omedo dhi nyime gi weche manyien mago imore tinendene. Riwruok mar joked ne ratich oganda e bwo mabul mar Police Reforms Working Group dwaro mondo riwruok pinje Afrika ma ugwe ochiw kum ne piny Tanzania kendo kawo ndamo mar chik mondo ochiw kum ne piny Tanzania mondo kawo ndamo mar chik ne obila mage mawacho nyocha ne osando joked ne ratich oganda Boniface Mwangi kod nyawadgi mawuok e piny Uganda Agatha Atuhaire kagiloso e log tich mar Amnesty International e boma ma Nairobi. Gidwaro mondo jo od bura mag Afrika ma ugwe uluong jotend migepe mage marango tudruok mag pinjego kod pinje maoko kendo ketgi orindi maliet mar lero gimomiyo joked ne ratich oganda go ne osandi to onge gima osetim nyaka sani. We are hoping that the interventions of the other governments within the regions and the petition to the East Africa Parliament can raise awareness and raise concerns that those officers who violated the rights of Boniface, Agatha, amongst others, can be brought to book. We petition both Kenya and Ugandan parliamentarians summon their respective foreign affairs ministers to account for the actions taken to protect their nationals and spell out the steps being taken to secure justice and compensation for the suffering and trauma experienced. We are concerned that there is some kind of collusion between the three governments to silence dissent in every way. If you realize, even now as we speak in this country, there are particular laws that are being used to kill dissent. I mean, we have the proposed Kenya Information Communications Bill. It means that we are all at risk. When you travel to any of the East African countries, it means that we are all at risk of being arrested, detained, dehumanized, and tortured. Migao mar teko kod modhi oyango ni giketo chenro mabiro neno ni jo Kenya weyo tiyo koda teko